Ka wasudo nyakwara Mogwero ni jatend kata jotend Kenya Kwanza kotelnegi kod jaod bura ma Endebess Robert Pukose osingo mar keto tenge pogruok magi mag siasa kendo tiyo machiegni kod gavana ma Trans Nzoia George Natembeya mar neno ni dongruok ochopo kare ne jopiny. Ka giloso e gwenge ma Endebess, giwacho ni dongruok ema giduto gidwaro kata obedo ni gin kod chung' mopogore e weche mag siasa. Gimedo ni pogruok ma kamago osemono dongruok chwalore makare ne jopiny. Ya gavana, hakuna mwananchi ya mbunge. Nyinyi wote ni watu yetu ya Trans Nzoia, na sisi tumekubali kama viongozi hapa, tuko tayari kukaa chini na gavana kwa maendeleo, ili tuweze kuhakikisha kwamba kaunti yetu inapata maendeleo. Hiyo SHA mimi ndio nilikuwa mtaalamu wa kuiandika, na hao wabunge tukapitisha kwa bunge, na tukaweka ya kwamba kuna wale watu hawajiwezi, serikali inafaa kuwalipia hiyo SHA. Kwa hivyo ni jukumu letu sisi kama viongozi ambao tuko na nafasi kukuwa na watu wetu huku ndani, kujua nani na nani hana uwezo wa kulipa, na tuwaandikishe kwa ile list ambayo rais anaenda kulipia wale watu wa Kenya ambao